the first stop Pach Jakom bedega. In fact, bedo jakom jatend ja ODM kaka chama mogurore kendo mongirore dala kaendi. Apani more important than jakom maloyo gimoro amora. Apart from presidency mosebedo kwa manyo. Nikech every chama iloso ga mondo bedo mango odhi capture power mondo ji olos pinyo dhi mbele. Koro napani kanyo Pach Jakom mabendo okanya wacho ni mind ang'eya inyana yanga lakini kaka en ng'ama osiepna kendo kaka ng'ama ma wasebedo machiegni machunye nitie koduogo en ni gombone gi paro en ni mondo mi ODM obed mongirore kendo motegno mondo mi ODM in whichever circumstance kaka be no wadhi kode ODM no koro churu wadhi support kode ker marwa nyaka mbele kuno kata be no wadhi kode yo machielo moro amora obodo mondo mi ODM obed motegno mondo grassroots elections mono dhi go mbele ka orum leadership mar ODM obed motegno to gi joma mantiere ODM bende obed motegno mondo chama odhi mbele e chama no endo ema miyo obede e mes ni wabede gi eki kwa go mbaka mar piny koro mbaka mar nadko en mbaka ndo mano sechaki kendo dhi mbele to jiwe thine kada jiwe lilo wach man nadko ni nadko koro biyo mondo okirde ja composition mano kene gima na nadko mak daga chiel wach mogik sa koro rum wach mogik kana ata mana wacho ne Jowa ni wach ko nyidho mana wacho cha nyidho sani nitie giko jo thurwa oriwre together wajotelo jowa mantiere e sirkal jowa mantiere bunge jowa mantiere implementation wariwre mondo wayud mwanyalo yudo mondo thurwa odhi godo mbele wan kaka jotelo chakre ker kidogo iredi nyaka piny ng'ato ka ng'ato komi mandate mondo ti nikech ng'ama ok otiyo to dhi dala nadwa jiwo maka to gi jodalawa ok adwa thino wach ni to kada ka wacho yo mondo wuok banacho jodalawa ong'wonna apano gandawa pod kia bedo e sirikal motegno adwa dhiyo gi ngaye mon deliberateness akene mak imbe inyalo wacho gini gido deliberate nano bedo ngama deliberate kata ngama intentional adwa mondo mi ogandawa chiwore ok en chiwruok deliberateness gi intentionality en bedo ngama ng'e gima dwaro enwe kisungu bedo luo koro ng'ama ong'eyo gima dwaro kendo gima dwaro ng'e maler wi kendo bedo maler e riwruok mwan go gi jogi sani ni gi jo Kenya Kwanza ni ada kwayo ogandawa kik ukawe mayot ni wang'ie mana kaka nyidho kaka mako wacha ni nyidho ndo ber ndika kinji wache no endo kata wang'ie ma wach ma 2027 wang'ie uru matut mokalo kama inti mondo mi ka in mbunge mokete bunge to nitiere rot mo ma sano wuok matin mo nyalo bedo gon wanyalo engage gi sirikal engage kode king'iyo kode yore matut manyalo miyo kata affirmative action moko timre kor gwengewa mondo oting'o gandawa gochumi marwa obed malo to koponi in oketi ma in waziri jaduong' Mbadi jaduong' Wandai to gi joma nyasa monyayo kana nodonjo e sirikal e mopogore opogore kik ukaw gini endi mayot ni en business as usual temuru matek mondo wako ganda wabed intentional and deliberate mondo mi Jowa o benefit kuom gini endi to moloyo ni kikuwa wi ni ODM National Party waliro ganda wate mondo wagero ODM no ni endi obed motegno to mogik lamne Baba Jakom Raila Amolo Odinga gi mama Aida kuom tich matek